wood chief ntiere like omenda mawacho ni romos na wood chief mano ka ntiere kanyo constituency mari Mandhiwa machielo oduogo ka to wacho ni oneno chenro wacho ni nyinge Dan Hughes wood Kobodo wacho neno ka ntiere Kobodo mano Mabei County Ndhiwa sub county pochgi pak ne migosi Martin Peters wacho ni kom mar ODM no ibiro chopo mana ka Nyasaye oloso thuolo mathoth pod ntiere karka ngeni mag ODM obila tiyo gi teko mathoth pod gin paro mantie chunyi kendo kata ka en neno kaka inyalo lokgi otimgi yo machal nade ma opogore mondo kel lokruok kata ne ogandawa ma bende yudo lal kata ng'ol machon e lwet obila. In fact waseinyore kabisa kata mana gine mokalo ka wawito nyithindo mang'eny kabisa kaka oganda luo unyalo paro ni jok mosebedo steady chakre independence ma fight for good governance and accountability in oganda wani wase sacrifice kabisa koro gima wanyalo timo one nitie problem in excess power my executive president negodo en mokolo all these shots. Eko wacho ni commander-in-chief of armed forces when police are armed kendo nego ji is under his direction. Kaka Kenya wabiro bedo piny mwang'ini to this executive presidency be ober ne jo Kenya koso wa change katiba wadoge ceremonial chato gi prime minister ma nyalo bedo accountable in the house. I think mano a discussion monego wabed go kaka jopiny. Mara riyo ma wacho cha to tiyo kata US kumane wantiere no Sharif igone mna kura to nyaka ibed gi qualification in security system koro in jopiny moketi kanyo kaka police other police tindiko but ng'ama bedo ni ng'iyo gi kaka gitiyo en ng'ama raia moyier gi jopiny koro nitiere accountability moro kanyo nikech ok in appointed mane mabiro kelo independence chamoa wacho cha to ka in appointed by somebody they ponta negi power mar koni mondo tim gima against chik temi waneno kani koro there are two issues wang'ia ne executive presidency kanyo is the major problem ai wang'ia ne kaka wanyalo yiero area police bosses in fact wenyalo wacho ni wan gi 8 provinces machon any provincial police boss bedo Sharif miyiero gang'owa gombulu accountability starts there. Erokamano.